Kowuok e ywak jorarere nyako Ramogi wadhi nyaka kadho wadh nam chumbi. Limbe mar Safaricom e gwenge duto ma pacho ka ma idendo ni Safaricom sambaza furaha kawuono chopo e giko mare e gwenge ma kadho wadh nam chumbi e kaunti ma Mombasa. Jodak e dho wath ma Pirates kod Mama Ngina oyudo mich mopogore opogore ma ochiw kod Safaricom ma bende osebedo ka oten kod kambi mar Royal Media Services. Safaricom ma osebedo kadhialo higni 24 nyaka ne gichak tiyo e pacho ka giseluoro kauntis ma pacho ka kuom jumbe 5 mokalo. Mor, ilo kod miel kawuono ne okwako dho wath ma Pirates kod Mama Ngina e boma ma Mombasa bang' safar ma Safaricom sambaza furaha limogi e odiechieng' mogik mar limbe ma gisebedo ka gitimo e gwenge duto ma pacho ka. To mana ka gitime pile, gidhialo jodak gi mich mopogore opogore mag Christmas. Safaricom sambaza furaha caravan has been an incredible journey since we began over 35 days ago in Narok. Really excited for our customers. They've been able to engage with us. We've touched over 300,000 customers on ground, and together with the RMS platforms, we've reached over 25 million customers countrywide. Nimefurahia sana siku ya leo kwa sababu ilikuwa tu kachance kiasi, nikaenda kuparticipate, but mzuri nikajishindia. Mbuzi nitaichinja krisi. Unga chapo pia niko nayo hapa. Ni chapo na nyama. Nimo-invite nyi wote. Jodak e gwenge mane Safaricom koten gi kambi mar Royal Media Services olimo kawuono oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag hero mag Bari FM kod Radio Citizen kaka Tina Ogal. I believe that Royal Media Services, with the greatest past partnership with Safaricom, I really believe that we have not only marched, but we have surpassed the goal that we intended to initially. And I'd say that's quite a great partnership because of we come from a point of mobilization. We come from a point of we are loved all over the country. And we were talking about the reach. Kopogore gi chiwo mich kod miyo jopiny puonje wi chenro ma gichiwo, Safaricom bende oyawo duka gi e boma ma Gedi mayudore e kaunti ma Kilifi. We've managed to open about 100 shops across the various regions, about 25 shops per region. But in overall, so far up to date, Safaricom has opened over 600 franchise shops. That is within our mission of making sure that, we are bringing services close to our customers. Safaricom e jumbe 5 osebedo ka limo gwenge duto ma pacho kae kendo dhialo kastembe gi mich mopogore opogore seche ma gihingo higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pacho ka. Gisingo ne kastembe gi ni gibiro medo chiwo chenro gi makare kinde duto. Frederick Omondi, Ramogi TV.